with the law and the constitution. Ramogi mana kotende gi weche mag ng'anyo manyoro ganda bura nyolalo mwandu gi ma nengo gi pok oyangi e kar dak ma Kibra otino ma piny orugo kawuono. Mane en tok tulo muoche kinde kwetare mana yuayore bang' ng'anyo mane oluongi gi riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Lansi pachoka. Masirano ne oyudo seyo mokalo kowuok kuom riwruoge mopogore opogore ma kedo ne ratiro mag oganda ka bende kwayo mar kwe ioro ne jodak ma Kibra e kindgi giwegi. Report ni kwa kuom jafwambo marwa Eric Owenga. Gokinyi alura makaranja kadak ma Kibra oganda mag jo kanisa gi jo ohala makae nochiwo mar reso kaachiel gi chung' malo kendo bang' yudo lal tok masira mar mach. Masira ni ne oweyo ka ot mar alamni okethi mokalo bang' tie mach gi jo maundu mapodi ok oyangi ma bende nokwalo mwandu ma nengo gi pok ong'ere nyaka sani. Sechego bende ka tiegruok mar kanisa ni bende ne ok otony kinde monj makamano. Tungetaka waliotenda kitendo hicho watubu mbele ya Mungu kwa sababu Mungu anamsamaha. Twajua serikali inapaswa kuchukua hatua zake za kutafuta waliotenda uhalifu, lakini sisi tunataka kuwakabidhi hawa kwa Mungu apate kuwaona, apate kuwasamehe, na sisi tutakuwa tumewasamehe. Hatuna kisasi. Ingawa tumepata hasara kubwa ukizunguka hapa, lakini hatuna kisasi kwa sababu kanisa haikuwa yetu. Ili kanisa ni ya Mungu. Ikibomolewa ni makazi ya Mungu ambayo yamebomolewa. Ikiteketezwa ni makazi ya Mungu ambayo yameteketezwa. It is said that Kibra community is being dismembered along perceived religious and political differences which in fact do not exist. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake na kwa fadla zake alete nusra, na tumomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuhurumie na tusamehe madhambi zetu. John Kebasu en achiel kuom johala mane oito mwandu mang'eny tok hardware mare ne macho mako kinde monjno. So kufika saa 12:30 ya jioni bado wanarushana mawe na kimbizana, wengine wako juu, wengine wako upande wa chini wa Karanja Road. Then ikafika around 7:30. Sasa ndio vijana wakatufahamia na mapanga kutukimbiza, wakiturusa mawe, wakatukufusa, ndio wakapiga nyumba yangu moto. Sasa wakapiga nyumba ilikuwa kando kiasi, wakaichoma, ndio wakagain entry. Wakaanza kupasua milango pale. Kupasua milango wakaingia ndani. Ndio sasa walianza kupora. Walipora wakamaliza, moto kashika nyumba yangu. Biashara ilikuwa hapo ni ya hardware na nilikuwa na club upande wa juu. So nimeamuka nikapata sina kitu. Karakamano magine otimre kalwasi mar luoro to pod ne okwako alworani mabende ne ochuno gai mar Azimio Raila Amolo Odinga mondo tim limbe mapoya matwak jotelo alworani kaka okang' mar kelo kwe e kind jodak ma Kibra. Penjo maduong' en ni ere kaka obila ne okoso chopo alworani e samo winjire mar thiro monj makama mabende ne otimre kuom thuolo mar seche buora otieno. We ask the community, people living in Kibra, you have been living together for a long time, you know one another, and we'll continue ensuring that we perform our mandate of ensuring that there is protection, safety of lives and property. That's a mandate that we have been given by our laws, and we'll continue ensuring that the same continues. Kalori monjni tend nanga alworani otwoni gi dhi nyime gi manyo jo maundu ma kanisa ni gi school mane oyako mwandu. Seche ma jokanyo ma odak kar dak ma Kibra koro manyo kaka nyalo kelo kwe e alworani, koro jogo matiyo kod kanisa ni pod biro rito kuom thuolo malach mar neno kaka gibiro dhi nyime kod alam e kanisa manyotie mach odiechieng' manyoro. Eric Owenga, Ramogi TV, Kibra. Kuna mgojong siga mbende Eric Owenga ne luono